Oimore nyakora mogi kamora mora maintiere rwakini machiegni weche mag ang'ich welo demo makawuono mabende jatend piny William Ruto koro dok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar ker manitiere Nairobi ka wacho ni en chenro mobiro timo kotiyo kod omenda mare mar bero kanisa kata od lamo mabende noyudo kanyo mowacho ni chal mare ok ber. Kopogore koda mano bende lakteche koro buono ni gibiro we tich chieng' kara thuolo ma ibage ng'anyo pachoka ka giwacho ni ng'anyo hinyo rocho chenro mag thieth kendo lakteche mathoth yudo hinyruok maka kod kacha e kindeno magitemo mar mondo gichiw thieth makare ne jotuo kata ne jogo mabende koro yudo hinyruok e kinde ng'anyo makamano. Gikone Albert Ojwang oiki e dalagi mantiere kaunti ma Homa Bay kabedi koro jotelo kaachiel koda familia mare dwa mondo sirikal okaw okang' ne jogo ma itudo kod nek mare. Nyakoromogi magi gi mamoko warang'ane weche mawamiyo pek. Again on you yudo justice. To justice ni odi yudo mana kukonyo watu kuchung kodwa. Justice must also be seen to be done. And justice delayed is justice. Familia mar mosenindo Albert Ojwang kod jotelo sundo piny owacho mondo kaw okang' ne jomitudo kod nek mar Albert. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Jatend piny William Ruto dok ne chenro mar gero kanisa e kar jot ma jatend piny mantiere Nairobi. Saucho mondo wewe duro waketuru wach mar wuoyo ni mar sasa ma jodhi odhi ng'anyo gi. Wang'iyo kala gamakalo wanyo ka ji to ba ji apaga ochiel. Jomo to ge ngima gi olal. Lakteche mapacho ka koro jiwo twak e kind sirikal kod Gen Z e wi ng'anyo kaka achiel kuom yore mabiro konyo bero sekta mar thieth. Kaka pile namba maro te machua kenari adek auchiel nono wantiere kanyo imbui mag oganda chopnwa imbui achiel kachiel wantiere kanyo Facebook, YouTube, imbui mar Instagram kachiel koda imbui mar X gi imbui mar TikTok. Nyinga Simfrons Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni miche gi miche mag oganda ne oyuoro e skul ma Nyawango e kokwayo Kakelo mano kaunti ma Homa Bay e nyasi mar kopo mar Albert Omondi Ojwang e kariyo mare mogik. Anyuola, osiepe, jotelo kod jopuonjre mag mbalariany duto e duol achiel pod bandho ratiro. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Rumbi mag lit kod kuyo ne okwako gweng' ma kokwanyo Kakelo e sama ne itimo nyasi mar kopo mogik ne Albert Ojwang. Jopuonjre mbalariany ma Pwani ne gin moko kuom jopiny manoyuoro e nyasino ka gisingo biro paro Albert tarik 7 dweni e ng'anyo motisni Sabasaba kaka yor manyo ratiro. You can't kill us like this. Huh? Albert we are team. Stop killing us. The government stop killing us. We are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Moko kuom jotelo mane ochopo bende ne omedo chwalo duondgi ka gidwaro mondo ratiro yudre ne Ojwang kendo bila mane okelo tho Albert kaunegi ondamo mar chik mager. Gimotimore rach. Justice must be given. Justice must be provided. Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima pelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Langat lazima ashikwe, lazima pelekwe kotini na lazima afungwe for life kwa kuua kijana wetu. Rumbi nomedo kwa kolwasi esama jaod bura mar Suba North Millie Odhiambo kaachiel gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne joriwore e kuyo kod jonyuol e wi tho mar Albert o kaka jotelo to kaka jonyuol. Ang'eyo lit mamiyo dong maonge gi nyathi. To in Nyasaye osegwedhi gi nyathi. Ahera ura moro mwakia kumae. Kao nyathini ni nego ka guok. Lit kosok lit.
I would want to appeal to Kenyans that we need to learn to be united as a people, regardless of our tribes at all times. Justice must also be seen to be done. And justice delayed is justice. Bende gi mirima mapek, jonyuol Albert gi jaode ne otelo dwaro mar yudo ratiro e wi tho wuodgi Albert Ojwang. Tarik 7 en birthday mar Albert. To kendo en saba. Adwani wawuog oko wate kwa celebrate birthday Albert. To kendo kwa fight ne justice ne. To kakoro nyathina achiel ema gikawo, lakini Albert kik inind kama intie no. Chak gi ng'ama no jogo dalau. Matumaini yangu ambayo nilikuwa nayo yamefifia. Nimemwachilia kwa amani, kijana wangu alale kwa amani. Ngamonego ngato akumu mare ento, and we shall ensure through the court process that those who had a hand in this shall face the full force of the law. Tomar Albert ma osebedo ka kelo ganda jo Kenya kanyakla gi duol achiel areko kwanyo ka kelo nyaka bure Nairobi. Dwaro ma pod mienjo en ni ratiro mar Albert Ojwang nyaka yude. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kokwanyo, Kaunti ma Homa Bay. Erokamano nya Millicent. Kawa wuok kanyo en jatend piny William Ruto odok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi kolero ni kanisa no ibiro ger kuom omenda ma owuok e ofuko mare en owuon. Gedo mar kanisa no miyango ni ibiro ger kod omenda madirom bilion 1.2 koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jo Kenya ma ondiko ka okale mbui mar X. Joyce Duor ni kod ler mathoth. E kinde romo mare kod jotelo mawuok e kaunti ma Embu e kar jot mare bore Nairobi, jatend piny William Ruto ochiwo ler e wi weche maliekore mar gero kanisa e kar jot mare ma Nairobi. Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House? Nini mnanielewa? Ruto olero ni ne oyudo kanisa e State House makmana ni ne ogere gi mabati. Kanisa no mailieko ni biro ger kod bilion 1.2. Jatend piny owacho ni omenda no biro wuok e ofuku mare en owuon. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haita gharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Kokalo e mbui mar tudruok mar X, wach mar jatend piny gero kanisa e kar jot mare koro nyayo paro mopogore opogore. Okil Paul Mwite kokalo e mbui mare mar X owuok oko mar kwedo wach gero kanisa State House kopenjo ni kanisa no to biro bedo mar dini mane. Komedo ni jokopere, Anglican kod kata PCA ok nyal lamo e kanisa ma ok gigwedho. Oyango ni State House en mar jo Kenya duto kendo kata oganda jo Salam bende koro dwaro muskiti kanyo ka jo Hindi bende dwaro od lamo margi. Okil Willis Otieno bende kokalo e mbui mare mar X okwedo parono kowacho ni State House ok en mwandu mar Ruto owuon to en ranyisi mar riwo jo Kenya duto kanyakla. Komedo ni ka oger kanisa State House to dini moko duto bende owinjo gernegi kuondegi mag lamo State House. Penjo mar kama omenda mar gero kanisa no wuoke bende onyiedhore e mbui ka jo Kenya moko yango ni pen chike mapachoka bende lero pogruok ma winjo bed e kin kanisa kod piny owacho. Jo Kenya bende hum ka chenro duto mamulo ngima jo Kenya moriwo weche mag somo, thieth, bedo gi apeyni mabeyo oseket kare emomiyo koro omenda makore lach igero godo kanisa e kar jot mar jatend piny. Kata kamano, jo Kenya moko to siro chenro mar Ruto mar gero kanisa State House. Jatend LSK machon Nelson Havi kod Senator Manandi Kiprotich Arap Cherargei kokalo e mbui mag X owuok oko mar siro chenro no ka gipenjo ni ang'o momiyo jo Kenya ok ne okwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kinde mane ogero kar tongo na State House to sani gikwedo gedo mar kanisa State House. E kinde ma magi duto timore, jatend piny William Ruto to onyono ni nyaka oger kanisa State House kendo ok onyal kwayo ng'ata ng'uono e chenro no ma otimo. Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology.
Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Kaluwore kod penj chike mapachoka kare maraboro, piny owacho okonego sir kata yiengre korka dini moramora. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jochiw thieth e pachoka koro buogo weyo chiwo chenro mag thieth ponono ni okawo yore mag rango kwe e kinde ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero, jotend riwruoge jochiw thieth mag KMPDU kod KUKO oywago teko mathoth ma obila tiyogo kuom jochiw thieth machiwo thieth mapiyo e kinde ng'anyo. Kagilose magawa moro bure Nairobi, jotend riwruog jochiw thieth mag KMPDU kod KUKO nobogo weyo tich ponono ni ng'anyo mosebed kibago pachoka omedo bedo gi tulo. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruog lakteche Davji Atela, nitie jochiw thieth e ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo madhialo jogo manowito ngimagi higa mokalo kod mano masundo piny owacho neno ni oyud ratiro ne rawera Albert Ojwang'. We will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. We have increased numbers of casualties during the demonstrations. There were over 200 reported cases in the public facilities, and in around that, about 7 doctors also were injured in that particular protest. Some who are offering services in the, to the demonstrator in the city, and some of them who are managing the ambulances. So these are realities. And therefore, at the tear gassing of even of the places where these services are being done. Chal makama, Atela nowacho ni rocho chal mar paro ma jochiw thieth wirani e kinde ma oganda oyudo hinyruok. Chuno mondo mi jochiw thieth otii kuom thuolo mokaka mapile, kendo onge jal moramora maranga rita kata chal margi mar ngima. Ng'anyo mang'eny matimore gi miyo ji mang'eny hinyore. Polisi hinyo ji, guns be nyiewo e yo, mamiyo osiptende pong' gi jotuo, osiptende bedo overwhelmed. We have to realize that when these things are done, when somebody is injured, whether you are a police officer, whether you are a Kenyan, whether you are a healthcare worker, you need to be treated. And if this is overwhelmed, there's no place where we'll run to. E kindego, jotend riwruoge KMPDU kod KUKO okwedo tim mar obila tiyo gi teko mathoth kuom jochiw thieth machiwo thieth mapiyo ne jong'anyo kod bayo negi iro malungo wang'. Dalo demonstrations gi kata jodakteche kata jothieth dhi hospital tamogi. Koro wacho ni sa ochopo moro mondo wang'i ni wanyalo demonstrate nade ma joguns jokobe ndara ma polisi be oyudo yo ma hinyogo ji. Our members, as we stand here, a good number of them are traumatized. Some have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing. And that is why we are saying that it was time for introspection, because sobriety is needed. Gijiwo jatend piny William Ruto kod josiasa mondo mi oyie twak kaka achiel kuom yore mag neno ni okenge makare manyalo konyo nyayo kwe pachoka oyudore. Wirani mano bende biro konyo bero sekta mathieth. We call upon the leadership of this country to sit down and rethink. You don't kill your child for challenging you. You must actually look for a way of bringing them together, reason and get solution. Watim kwe wa bedru piny wa gomba ka nyithindo matindo gi ntiere ywak magin godo. Ntie chan magin godo. Nyithindo gi ginjo nekri mondo gibia gi chak go koko. To kibe kik wanegi gi. Gibende kik giketh gik moko jonjore gi jomaundu kik donje wechegi. Jochiw thieth go bende dwaro mondo mi oranga ahinya nok matije magiyango ni en achiel kuom gigo mamedo chwalo ichwang' mar rawere pachoka. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki odhi nyime kod go debe ne yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo. Ka olero ni yiero duto e tielo mar ariyo en medo chenro mag dongruok kaka keyo teko stima, gera peyni kaachiel gi kongo ute thieth e pachoka. Kindiki okiro apilo e wang' kweth jotelo maseyo sirikal ma owacho ni onge kod ajenda mar bero ngima jopiny. Kindiki wacho magi e kinde chenro mar siro grube mag joma mine kar chung od bura ma Malindi, romo mane oyuorie kod jotelo mopogore opogore masiro lwedo sirikal mar broad based. Sisi ukisikia wananchi wanasema Ruto 2 term, sio bure hiyo. Ukisikia 2 term sio maneno bure.
ukisikia 2 term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi, hiyo ndio 2 term. Ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu 2 term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu 2 term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million 2 term. Serikali hii nyinyi mliipigia kura? Hamkuipigia. Hamkuipigia kura, lakini mkaalikwa, si ni kweli? Sasa kama nyinyi hamkupigia kura, Rais William Ruto amealika watu wa Malindi wakaingia ndani. Mtu mwingine atawaambia mtoke? Yeye aliwaalika. Wakati alikuwa ndani hakutaka nyinyi muingie. Si ni kweli? Ule mchochezi. Wakati alikuwa ndani ya serikali aliwataka nyinyi. Sasa Rais William Ruto ametualika tukaingia ndani. Halafu yeye anatuambia tutoke. Wangapi wanatoka? Wangapi wanasema sisi tuko hapa ndani? Kama hukupigia William Ruto kura ya urais, ulipigia Raila Odinga. Hao viongozi wawili sasa wanafanya kazi pamoja katika broad based government. Kwa hivyo na sisi kama wananchi tuwafuate, kwa sababu wao ndio tuliwapigia kura. Tunataka amani Kenya, na tutaki tupiganishwe kwa ukabila, kwa sababu hata mimi nikisimama hapa nimebeba damu mbili ndani yangu. Babangu katoka kwengine, mamangu katoka kwengine. Kilicho muhimu mimi ni Mkenya. Senator Masia Laktar Oburu Oginga okwero josiasa mondo weregi tim mar donje ng'anyo mamuol mar rowere mag Gen Z ma josiasa moko tiyo godo e nyayo mbi margi mar siasa. Kolos skul primar Mabondo, Laktar Oburu owacho ni seche ma josiasa moko lieko ne siro rowere ok owinjo giket mbele ajenda mag. Omero ni Gen Z owinjo mi thuolo mar yango yo ma gibiro luwo maonge tudruok moro amora kod josiasa. Bende ne okwedo weche mag ndhicho kod obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, kowacho ni Kenya onego bed piny ma jopiny nyalo chwalo ywak maggi maonge luor moro amora. This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up, and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy. Riwruog mine kaunti ma Mombasa ne wuok oko mar kwayo rowere ma Mombasa mondo mi kik bag ng'anyo ma ichan time pachoka mano chieng' wuok tich tarik 7 dwe mar 7. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, minego ne onyiso luoro margi kaluwore gi masiche mag monj kod nek mosebedo katimore kinde ng'anyo e pachoka. Gidwa ni rowere olok pachgi kendo rang yore mamoko ma ginyalo tiyogo e chwalo ng'or mekgi maonge wach dhi e ndara kendo bago ng'anyo. Luoro margi ni chenro mag ohala kod wuoth bende kide krochore kaka osebedo katimore kinde duto mag ng'anyo. Injo wamanyo ni wan kaka jomage wadwaro chomo ofis mane tang'o gang'o ma wadwaro wacho ofisego. Mabro miyo wayot mondo miyo ng'e gik ma wadwaro, chunywa mondo miyo dwaro mar chunywa mondo chop ne serikal, no mondo serikal otim. Bang' mano kok gitimo to wabed gi evidence. Ne wabiro kuom ng'ane, ne wawacho kama to nokotimo. Oran gima kwayo, nyithindwa wedhi e ndara. Nyithindwa ka nitie gima ginyalo wacho, nitie dialogue, nitie kaka ginyalo wuoyo gi sirikal mondo mi gindik kata mana barua moro matin mondo gibed gi sirikal mondo gine kaka ginyalo jadiliana e yo mamuol to ke yo mar wuok e ndara. Sirikal wan go en sirikal achiel, to bende kwa keto sirikal tesre to onge kaka sirikal nyalo tiyonwa nikech weche ng'eny masani dwaro ni mondo tim, to kwa keto koko to kwa nyal dhi maber. Koro wane wakwayo sirikal gi duol mamuol
gi nyithindwa te mane Kenya ni waketuru muolo mondo waketuru kwe mondo wach mar dhi maandamano mamiyo kata mano alok dhi maber ni de waweyo. Walando kwe wan mine ma Mombasa emo me wachung ka kwalando kwe to kwe ni walando mondo dhi ojende owe tikodo wan wayuak nikech ojende rumo to Kenya wan en Kenya achiel onge Kenya moro mabro nwango kendo. Wakeni mantiere siasa e kaunti ma Migori yuaga kweda koda yanya mabende koro wuok kuom jo siasa machuo. Giwacho ni gisebedo ka giyudo ayenje maricho ka okalo kuom mbui kamoko bende kuonde romo mag siasa gino makoro miyo wakeni mathoth chunygi tho e donjo e siasa. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Piny Kenya pod thembe ng'wech mane mok ng'eny ariyo wi adek makichwech achiel oyiere lemogo mag siasa kata gwele leo mag tijego mag piny owacho mabende ong'ere kaka two-third gender rule. Maino seketi enene kwan wakeni mathoth oyiere lemogo mag siasa kata gwele tije mamoko mag piny owacho nikech kwan-gi mantie lemogo mag siasa kaachiel kod tijego mag piny owacho pod nitie piny. Kaluwore kod kwan mapiny mag wakeni to enye lemogo mag siasa e od buche mathoth ma oting'o mano mag kaunti ma Migori wakeni mathoth osegwel e od burano. Penjo osebedo mathoth gimomiyo wakeni mathoth ok osebedo ka yiere leo mathoth mag siasa ka moko kuom wakeni bedo luor e donjo siasa. Jolony wechego mag kit chwech wacho ni wakeni mathoth to ahinya mago mantie kod leo mag siasa kod mago magombo lemogo mag siasa kale akwede mathoth ayany kod mamoko gino ma osego chunygi e donjo siasa. Mang'eny kata ne dwaro to chunygi dhi jok nikech gik ma ibiro wach kuomgi ma kata mana kopo kata mana national leadership kata mana county leadership koyier ng'ama miyo no miyo lemo moro tiwinjo mana kaka moaeno ji ng'ura kendo ji wacho ni wan pok wayudo jatelo nikech ing'iyo ng'ama miyo ka gima ok en dhano. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en achiel kuom wakeni mantie siasa ma osewuok okelela ka ywago ayany mawuok kuom moko kuom josiasa moyier kaachiel kod rawere ka okalo yor mbui. Kata kiyanya ni ano chot nyako ema chodo onge shida to yanya to kiyany merwa ayany bende gi giko ne joma dongo kosa riambo dachomu ga yany dumia kura ok na sayo wasata pimo nwa pima to une munano ne wami nyathini kuro dhi otine jopiny pinyi kawo mana gi tich okadwar gavana okadwar seneta okadwar MCA mana mar rinda ni ema duogo kwa 2027 tuketa mana ratil gi gik matimonu. Wawinjo malit kaka especially wan jo Migori County ka woman rep waseche duti yanyo kendo kinyise ni ok okende ka ng'ato dhi chungo ni ok okende chuo adi ma ok okendi kata ma ok okendo ma bende ni e good leadership. Ngire gwang'ani en gima lit ma kuom wakeni ema ichiyo godo e yanyo wakeni wetegi mantie leo mopogore opogore mag siasa kaachiel kod mago madwa leo mag siasa. Ok daber ka ng'ama miyo gore gi ng'ama miyo nikech pod wathin e leadership kabisa to joma chuo ohero tiyo gi joma mine mondo miyo go joma mine kendo dwok piny. Thoth wakeni manyo lemogo mag siasa mopogore opogore oseber ka ipenjo penjo mathoth ma oting'o ka gintie keny kod oganda gino opisa maduong' e migaoni mar kit chwech e kaunti ma Migori ngire osogwang' wachna kweda ne wakeni. Okendi ok okendi pod ibiro tiyo. Challenges mamine mokendi dhi through be are the same challenges mamine moko kendi dhi through. Nitie moko kendi to bende odak maber malo kata ng'ano mokendi. Omiyo wang'e ni leadership itimo go buongo, itime gi paro, itime gi networking gi other things. Ok en about ng'amo kendi gi ng'amo kokendi. Kada bed ni wakeni kale kwede mathoth to ahinya mago mantiere siasa omed jiwo gi mondo gibed ma otegno kendo kik chunygi tho. Policy moro ma wan go sani mar gender mainstreaming waloso kendo en the best policy ma wan go sani ma kata the World Bank oyiero mondo mi wakon mine ni okang' kokang' kiyudo position moro midwa yiere ji chunga kata ng'ato yanyi kata ng'ato timoni ang'o akwayo ni kamoro kata bed mana grassroots election mag ODM kata mag party mane woguru mang'eny kendo chunguru. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kuom lipot ma kamano kowuok e kaunti ma Migori. Wadhi nyime kama duol mochung' ne tayo penj mano NEC
osidho yanga kar nono lonyo kod kano nonro mag jopuonjre magiwacho ni obiro kod kwan nonro mathoth mag jopuonjre. Gimedo ni kanyo biro kelo kanyakla jokanyo mar sekta mar somo ne wilo paro mopogore mar dongo sekta no. Ikini mane oloso log tich mar gibore Nairobi, jakom mar duol no Julius Nyabandi olero ni nono lony mag jopuonjre en achiel kuom yore mag neno ni sekta no mar somo dongore kendo chopo dwaro mag-gi ka paro mayude romogo chopo ne jopuonjre kod jopuonjre. Nyasino mabende no yuore gi jagoro mogirore migawo mar somo Julius Bitok osingo ni giikore ne chiwo penj ne jopuonjre mag klas 6, 9 kod 12 ka obok mag penj bende koro ibiro yudo kowuok e lony manyasani. Omedo ni kanyo bende biro neno ni kwan mag jopuonje CBC kata CBE omedore. Or rather Kenya National Examination Council headquarters to be able to unveil Education Assessment Resource Center, one of its kind in Africa. And we are really happy to unveil this center, which is going to help us on capacity building for our competence-based education. We have been able to go around and see the kind of facilities which have been put here, the kind of investments our partners have put in to ensure that we have a program on assessment to improve on the capacity of our teachers on competence-based education. Mane lipot matero wa yeo mokwongo chenro en mar ang'ichwelo kanyo aneno ka ote molo namba mar ute machuok awinji makare masongi mandhiwa thuon gweno Simpros makosore Frederick Ouma katagabo Woodmin Adundo kaninya kunego Toma Bay County waneni maler gi wa Pamela Jaoda Cecilia kod wadwa Jabez aneno ka jatend piny Thiano ni nyaka oger kanisa mano ber kendo mano biro miyo Gen Z oyude mapiyo to gimomiyo ogere kumiwache ni protected area koso jok mage mabiro dhiye koso ruto do bede State House kanyo nyaka chieng Nyasaye lamo kata od mabati neno ka imane ote mioro kanyo ero Ramogi TV an jamta wuod Awasi boda Ramogi TV chopono maler sana Ramogi aluo weche manyien kawuok e gwenge mag Sakwa Bondo puoch gi pak ni Ramogi TV oganda luo mitiyo go gi josiasa mawuok Masawa nyaka koro tang en adier ni Rigathi is the whole threat kabende wacho kanyo ni Rigathi nego beni mako ma Honorable Rogers Roy awuora mar Barkowino neno kanyo Ramogi TV lere kendo waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu imos na Honorable Rose Nyamunga Oron MP Kisumu Central kod Gavana Nyong'o ma John Onyango mawuoko witi Foundation CBO nyaka Ramogi sa achiel gi dakika 25 wadhi eduka matin pod odugo gi weche mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Mande pinwat no address no kanya. Waya, ana address ni kanya. Ini ka address kanya. Anakia, to be anakia ko mara jibo dakie.
Vile nilianzanga ilikuwa ngumu, hata mguu ilikuwa inachoka. Sasa nimekuwa nikisimamanga tu hivyo paka sahi, hata na ndio unaona naweza simama hata 15 minutes. Nilitoka Lodwar bila hata shilingi. Ilikuwa tu hata kwa gari ama ni mafans tu. Also huko nyumbani so unajua niko na familia. Ni baba ya mtu unafanya hizi vitu. Lakini nilikuwa siwasikii. Ndio nilisimama paka nimefika paka sasa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. En nyuandruok mar taka. Jok mang'eny ne dispose taka kumora mora iyude dhot kama moketo kata pampas mar nyathi. Taka makelo midhiero mar alwora ahinya to kama ji odakie. Wabet ka endi to area ma wantiere ka endi ne area moro molil. Rawere okawo ting' mar rito alwora. Geso kokae king'iye te entie gi karibu dhoudi 1,000. Koro gima ne watimo wadonjo e dhoudi ka dhoudi, wapuonjogi weche waste management, kaka itimo waste separation. Ka johala kachiel gi jodak e alwora mag soko keto ler kendo thiro tuoche. Choko yugi gi konyowa nikech sam gologi to ukonyo bero ngima mar jodak maka. Chieng' Jumapil saa 1 gi saa 3 jafwambo marwa Lilian Abeta kelo ni sigana mar achiedh nade mag taka. Machiegni kendo mogo kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koro koni ngimagi ni ya kirikiki bang' agucho omenda mar thieth mar SHA chugo chenro mag chiwo negi thieth mar luoko remo midendo ni dialysis. Gikoni chenro no ne ochungi tarik 1 dwe mar 7 ka koro idwani giti gi pesa gi giwegi e chulo thieth. Gino momiyo thoth gi sani koro kwame udi ma onge thieth nikech onge mar omenda. Joja koni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' ma Ushindi Likoni Mombasa. Kae ne ayuda nyuola Zainab Nya ma en jatuo nyarogno kadhogi omoko gi jatuo mane orem yudo thieth mar luoko remo monego timne ndalo 3 e juma. Gipimo na midhiero masane gi kale bang' okumba mar SHA mosebedo ka chudo negi timo lokruok e chenro mekgi ka koridwani gichudi gin giwegi eka giyud thieth. Sasa juzi tarehe 1 wakaambiwa sasa section zimeisha. Kama hakuna tena nini matibabu tulipe cash. Na cash yenyewe hatuna. Maana tunauliza hiyo cash labda pengine za ukienda mbio ukapata kwa siku moja ngapi? Tukaambiwa 11,000. Usadani sisi waniko taabani. Wasijiwezi kabisa. Wanasikia mwili kwa mzito, kutembea kula pia nashindwa pumzi. Mimi kutoka jana mimi sijataka kitu chochote. Hiyo mambo ya SHA angekuwa wanatuambia kwamba itaenda tu kwa miezi 10. Tukajua kwamba sisi tutatibiwa na SHA kwa miezi 10. Kwa hivyo sasa wao walituficha na inaonekana pesa yao ilikuwa ya miezi 10 na imeisha. Anyuola Zainab koni gisetemo kaka ginyalo mar tudore gi apisas mag SHA mar ng'eyo adieri mantiere to chutho bang' yudo ote manyisogi ni kiwango mane SHA onego chulnegi ne oserumo. Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000. Kila mwezi. Hapo nipige mpate 15,000. Tuangalie madawa yankuja na mengine ya dialysis. Sasa hatujui vichwa vyenyewe hivi vinjia tele. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala. Waseke limit kwa tua figo ya dialysis. Kwa sababu wakiweka limit wataumiza watu. Sio wote ambao wana pesa watakwenda na cash. Kuna wengine hawana pesa wanatumia SHA. Na ndio hiyo SHA haifanyi. Kashi ni 11,000. Ambapo SHA yenyewe kwa vile ni insurance wampa 10,650, lakini ukenda kashi ni 11,000 na. Sasa kashi mara 3 kwa wiki. Hata kama una milioni ndani ya benki itakwisha. Midhiero makamano ne bende ayudo ka kwa kumwangala siku zani ma en jatuo nyarogno mikindani makoni singo mane ochiwnegi sani opogore gi gino madhi nyime. Kitu tu alituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 hii ya mara 3 itaisha, watu watafanywa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Maana pia wenyewe walituambia serikali
imeamua kutusimamia hiyo section 2, watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata hakuna lolote ambalo tumesaidika. Nikifika NHF huko pia asema system hata hazifunguki, hatuna la kusema sisi. Hata kuna mmoja pia wafanya huko nampigia simu pia hashiki, maana hajui ataniambia nini. Luoro mare eni tuono kidek nyore kolero ni onge kod nyalo mar chulo gana 12 didek e juma. Manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi, uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka, watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Giywak ne piny owacho mondo mi orange kaka nyalo resogi, to chutho ni mar garama mar yudo kendo rwako nyarogno manyien bende thothgi ok nyal. Sasa naomba serikali iangazie jambo hili. Hiyo kama inkwisha hiyo section, sasa wajua atatufanyaje, kwa sababu si hatuna uwezo. Hata kama hii serikali yetu inatujua pia sisi ni wagonjwa, pia taomba msaada kutoka kwao watusaidie, manake pale tumefikia hatujui tunaenda wapi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawadhi nyime ni jo ohan rech e kar uso mapap Mbota e Yobunga County ma Kisumu koro ni to nyalo gamo muya bang' yudo kar kano rech. Kar kano rech no mabende nyalo ting'o tana par mar rech ne oyaw gi omenda mabomano karano yaw kod maneja mabomano Abala Wanga kendo biro konyo jo ohala e geng'o lal magisebedo ka giyudo kuom higni buora kokalo kuom rech makethore. Chenro no ne okel kokalo e riwruok e kind County ma Kisumu kaachiel gi riwruog pinje jo wasunge mano European Union. You just pardon us. Chia lady umekuja na kano ya Amora inomia sa Martin kora da wacho Martin. Wayudo ni kae jo mgongo wazi mapapu mutaka ncha tagre kumagikane rech kagikelo mondo kapo gitimo mgongo wazi ncha onge. Koro sani nitie barafu manyalo timo kata mana 10 tons of rech magidolo suba mgongo wazi. Kendo ka ng'ato jo butchery bende mose ugiringo mamoleo slaughterhouse to giuso ringo kuri to pod ginyalo kano ka. Barafu ni kama duong' moyao. Kendo wadwaro ni alote mous modong' be kano ka. Gini dhi kelonwa maendeleo maduong' nikech kata recha ni kiwaro iuse sa mihero, nikech gimomiyo iuse sa mihero in gi kama inyalo kete morite maber ma chieng' miparo ni nyalo dhi siro tidhi siro king'eni giri ni safe. Wasebedo ka wanyiewo ice kowuok e Kisumu bus stage. Koro mano wadhi loso kae. Kwayona maduong' ne sirikal gilombnwa joket mwandu mondo obi oyamnwa factory machielo mamoko. This is really about food justice. Food should not go to waste. Food that can be consumed by human beings should not go to waste. So really this is about transforming this city to ensure that we reduce food loss and food waste. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewa batieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was a gore no opposition. One was a gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Niluoko wasungi adier kaka jidaita. Ng'ama no nyisi ni wasungu ok luokrega koro an gibiro na luokge. Mago tije man maingo. Gimingo bimiyo joweteni. So, binge bech sufriano oromo chuli pesa michuli hotel ka. Karamana muchaji manono. Kokija richo ting badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Chuadi mabiro gaoni apart from myself. Aya cha manono gi wich marie. Awinji chuor nyar meja. Nyuol en mor. Kata kamano, en pek ne jopuonjre magamo remo. Ka kinde duto ting' maduong' en yiero e kind somgi kod bedo jonyuol. Koro ka anga dhi skul, kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani. Nuka kane mana ninga dala. Nantibe koro sekata yudo gima omadha mo konyere godo. Kihondko kod paro medo kwako jonyuol matindo gi. Kana neno nyathina no naparo mana gima notimore na chien kocha. Ma en sigana maluwo pek ma jopuonjre manyiri ma odok e sikul kale. Paranono kaere na kano sichako bet ng'ama bet duong' to nagoyega. Tudri gi Jailieta, chienge soko kelo ni sigand kinda jopuonjre ma jonyuol. Machiegni pau tuke ikruok ne tuke pinje Afrika mag kwango yie e aora motisi ni Africa Rafting Championships osechakore ka timbe 10 mawuok Afrika biro yuore tukegi ma ibiro bagi e aora ma Sagana kaunti ma Murang'a. Tukegi ma ibiro bagi Kenya kendo ichano gi riwruok matayo tukegi e pachoka ochan tarik 14 dweni ka nyaka sani pinje 5 osemolo pachoka kendo dhi nyime gi timo rako e aora ma Sagana. Kana wuoyo gi jofwambo, Sami Kanywira main team manager mar Kenya oyango ni tukegi biro biro chiwo ne Kenya thuolo mokwongo kendo en mor margi mar nyiso kit mich magin godo ka geno mangi en mar kawo kombe. Jo Kenya podi medo kwa mondo rit aluora gino makonyo bero tuke machal gi magi, tuke mapok obiro Kenya nyaka nene. Tuko tayari sisi kama team Kenya, manake tunashindana na Afrika mzima, na sisi kama timu Kenya tumejitayarisha, tuko kabisa, tumejiandaa vilivyo, na hata hiyo siku tunauliza itafika lini ndo tuweze kushindana, na najua tutaibuka kuwa washindi. So nauliza wa Kenya pia waweze kufika eneo hili, huwa wakati ukifika waweze pia kutusambikia na kuwa na sisi. Na Wakenya wamejiandaa vilivyo, na hata sasa pamoja na wasichana tunatarajia kwamba tutachukua kikombe. Huu ndio mchezo wa kwanza kuwahi kufanywa hapa nchini Kenya, na hasa Sagana. Vijana ambao wako hapa hata hawajawahi kufanya kwenye maji, lakini tumewafunza pamoja na wasichana, na sasa wameanza kukomaa. Jatugo Diogo Jota gi owadgi Andre Jota duto ibiro iki odiochieng' makinye boma Gondoma piny mar Portugal. Jota gi owadgi nowito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mar apaya piny mar Spain. Jotugo kaachiel gi johera mag adhula Paul dhi nyime gi chwalo kuyo margi ne familia mar Jota. Jota mane en jahigni 28 noriwo arus gi jaode ndalo matin mokalo ka oweyo chien nyithindo 3.
Kawadhi nyimeni tukia dhula mag Club World Cup odonje tielo mar quarter finals otieno makawuono katimbe aboro biro laro thuolo mar donjo e nus finals. Chelsea magin team kende modonge tukegi kowuok e piny mar Ingresa biro rakore gi club mowuok jotugo Caicedo gi Lavia e kinde ma jaloyo Nicholas Jackson biro duogo tok tieko kuom thuolo kuom mar kad makwara. Komachielo club mar Fluminense biro rakore gi club mar Al Hilal e tugo mokwongo ma ibiro bagi saa 4 otieno. Nyakorobo gimano bende thuolo mane wantiere godo ne weche manyien mag ang'ichwelo erokamano nyakom kawo thuolo mari mar bedo kodwa wanenre kendo weche manyien mag oimore saa 1:43 loro weche manyien mag ang'ichwelo. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.